Nyakwara Mugiajwang' en dakika 14 tok sadek mar okinyi machiegni e chenro mar mbako romo machakore sani nyaka ng'omol kanyo saa 5 mar onyango. Antiere kae okungo mondi mar mondo mi ami chal mar fwambo mago weche ma jofwambo magwa luonwa e kor gwenge mopogore opogore e pacho kae, weche matimore e pacho kae minyalo bedo kod geno ni matut ibiro bedo kineno e weche manyien duto mago odiochieng' ma kawuono. Ka wachako Nyakwara Mugiajwang' kod chal mar fwambo, wang'e ni od bura mamalo e pacho kae odiochieng' ma kawuono pod gibiro bedo ka gidhi mbele kod twak ewi paro mar chik mar omenda ma yande opedha e nyim od bura. Wang'e ni paro mar chik mar omenda kata mano finance bill mar higa mar 2024 nopedh e nyim od bura mano chieng' tich ariyo odiochieng' kod jatenda kamiti mano Kimani Kuria mane ochwalo ayanga twak makamane e nyim od bura bang' kane gisetieko chenro mar kawo pach jopiny mar mondo mi koro nyaka sani jod bura biro bedo ka twaka kendo chwalo paro mopogore opogore kochiwore kata kotudore kod paro mar chik mar omenda. Twak makamano ne dhi mbele odiochieng' manyoro ne waneno ka twak makamano bedo kama jod bura mago mag Kenya Kwanza kod mago mag Azimio nobedo kod pogruok e paro ahinya kotudore kod moko kuom fuondi manitiere paro mar chik mar omenda mar higa mar 2024. Tok kamiti mano mar National Assembly Finance and National Planning ne ochwalo finance bill e nyim od bura. Speaker mar od bura mamalo mano Moses Wetangula ne ogolo moko kuom chike kaka gibo bedo ka gitwak kotudore kod paro mar chik mar omenda mar higa mar 2024. Wang'eyo ni odiochieng' manyoro ema ne en odiochieng' mokwongo mane jod bura otwaka kotudore kod paro mar chik mar omenda. Twak makamano nobedo gokinyi kaachiel kod godhiambo. Wang'e ni od bura bedo ga gi sessions ariyo, mano mag okinyi kod mano mag godhiambo kata morning and afternoon session. Odiochieng' makawuono bende twak makamano biro bedo ka dhi nyime e nyim od bura kama bang'e speaker mar od bura ne ochiwo ne jod bura thuolo mar mondo mi oketa kata oyang moko kuom lokruoge magidwaro nobedi e paro mar chik mar omenda. Lokruoge makamago jod bura onego bed ni chwalo e nyim od bura ka ok ochopo saa 7 mar odiochieng' onego yud ka gisechwalo moko kuom gigo magidwaro notimne lokruoge e paro mar chik mar omenda. Kama bang'e kango chopo gimoro odiochieng' kata afternoon session bende gibiro bedo ka gidhi mbele kod twak kotudore kod moko kuom lokruoge magidwaro noket e paro mar chik mar omenda mar higa mar 2024. Kaito kochopo chieng' tich ariyo mano juma manyien ema jod bura biro bedo ka luto ombulu mar kalo kata weyo kata luaro pinya paro mar chik mar omenda mar higa mar 2024. Omiyo nyaka sani koro wenge duto nitiere nyim od bura mar neno kaka gitwak kotudore kod paro mar chik mar omenda. Wan bende kinde ka kinde wabobedo kwa dhi e od bura mar mondo mi watang'ni kata wanyisi achiel kachiel kaka twak makamano dhi mbele. Kopogore kod mano Nyakwara Mugiajwang', wang'e ni nyaka sani jopiny mopogore opogore e counties mopogore opogore osebedo ka wuok oko ka gikwedo paro mar chik mar omenda mar higa mar 2024. Odiochieng' ma kawuono ng'anyo mar kwedo paro mar chik mar omenda ibiro bed kibago e counties mopogore opogore. Nyaka sani e county ma Kisumu obila ne oseyie ni jopiny nyalo wuok oko mar mondo mi ging'anya. Makmana ni gichiwo milome ni jogo mang'anyo onego bed ni ging'anyo e yo mamuol, to kapo nono ni nitiere gimoro amora mabiro bedo ka kethore e kinde ng'anyo makamago, to jogo ma ochung' ne bago ng'anyo makamano ema biro bedo ka chulo gimoro amora manyalo bedo ni nyalo kethore e kinde ng'anyo makamano. Nyaka sani jogo mane obago ng'anyo makamano mano ma oting'o jakedne ratich oganda Boniface Akacha ne gisechwalo barua en kokale okinde mage ne gindiko ne obila mago ma Kisumu Central kendo nosemigi green light mar bago ng'anyo odiochieng' makawuono. Ng'anyo makamano ne giwacho ni gibiro bedo ka gichokore kod rowere mar mondo mi ging'anyi mamuol ka gikwedo paro mar chik mar omenda mar higa mar 2024. Nyaka sani giwacho ni ng'anyo makamano obobedo e yorno ma okwe ka bende ne ojiwo
jogo mabro bedo ka wuok oko mar mondo mi ong'any e kaunti ma Kisumu giwuogo oko ka girwako lewni marateng' giting' firimbi kaachiel kod pi ma ginyalo ting'o kod placards manyiso kaka gikwedo paro mar chik mar omenda mar higa mar 2024. Te kaunti ma Kisumu onogo, mano city manager ma kaunti ma Kisumu Balawanga en bende wacho ni ng'anyo makamano giyiere godo kalure ni en kotudore kod katiba ma pacho kae. Katiba ma pacho kae mano pende kata article 37 oyiene jo Kenya mar mondo mi owuog oko ong'anyi ka nitiere gino magikwedo, gino ma sirikal timo magikwedo. Omiyo Balawanga bende oyiene jo piny e kaunti ma Kisumu owuog oko ong'any, mak mana ni jiwo gi ni obed ng'anyo mamuol ma onge koko, ma onge tulo kendo onge ketho mwandu mora mora. Ng'anyo makamano ok bibede kaunti ma Kisumu kende, odiochieng' ma kawuono jo piny e kaunti ma Kisii, kaunti ma Nairobi kae, kaunti ma Nakuru, Meru, Eldoret kaachiel kod Nyeri bende biro bedo ka giwuok oko ka gikwedo paro mar chika mar omenda. Odiochieng' manyoro ne waneno ka jo Mombasa owuok, jo Nairobi nowuok chieng' tich ariyo. Odiochieng' ma kawuono bende gibiro bedo ka giwuok ka gikwedo paro mar chika mar omenda. Nyaka sani koro bila bende inyiso gi ni e kinde ma ji ng'anyo nego bende gichiwo arita, ok ni gitiyo kod agoko mar riembo jogo mang'anyo. Jogo mang'anyo bende ijiwo mar mondo mi ong'any e yo mamuol, kik giting' silaha mora mora manyalo hinyo ng'ato. Mago duto wabro bedo kwa menyo ni achiel kachiel ng'anyo mibo bed ka ibago e counties mopogore opogore e pacho ka odiochieng' ma kawuono. Ng'anyo mar kwedo paro mar chik mar omenda mar higa mar 2024. Kopogore kod mano, weche mamoko ma pod waluonu e counties magwa. E county ma Homa Bay odiochieng' ma kawuono, wach ma bende biro bedo ka timore, obo bedo open day mano mar Homa Bay Law Courts kata doho ma Homa Bay mayudore Homa Bay Town kata kar chung' od bura ma Homa Bay Town. Ka bende chenro makamano mano mar open day mar doho ma Homa Bay eno mar ting'o malo chenro mar jopiny kata kelo yot ne jopiny yudo ratiro margi ahinya ahinya kokalo e yor doho. Mano odiochieng' ma kawuono ma en open day mar Homa Bay Law Courts ota kod jokanyo kata ochung'ne kod jokanyo ma ochung'ne sekta mar doho e pacho kae mar kelo yota ahinya ahinya e kinde ma ng'ato nitiere kod bura e doho kacha to onyalo bedo kod adiera kata geno nobro bedo koyudo ratiro mare e yo makare. Kopogore kod mano, wach machielo mwaluonu odiochieng' ma kawuono e kaunti ma Mombasa. Odiochieng' ma kawuono mineno kae, ma en jatend migawo mochung'ne tudruok kod lony manyasani Eliud Owalo. Odiochieng' ma kawuono jatend migawo mar tudruok Eliud Owalo obro bedo ka kata osidho ayanga mano digital hubs mane kaunti ma Mombasa kaachiel kod kaunti ma Kilifi. E kaunti ma Mombasa odhi sidhe kar tiegruok mano mar ojende, kama ojende tiegore weche mag lony mag mbui mano mar Swahili Pot. Kaito bang'e kaunti ma Kilifi odhi sidhe e kar tiegruok mano ma Weru Technical College mayudore kaunti ma Kilifi. Wang'eni jatend migawo mochung'ne weche go mag tudruok Eliud Owalo kinde mathoth entiere ng'ala manyime mar neno ni gwenge duto e pacho kae obedo kod digital hub kata obedo kod dag mbui makare manyalo kelo yot mar mondo mi jopiny oyud tudruok makare kata maber ahinya ahinya to kokalo e yor mbui maber. Kopogore kod mano, wach machielo mwaluonu e kaunti ma Siaya odiochieng' ma kawuono otudore kod chenro mar rito alwora. Mane momiyo odiochieng' ma kawuono biro bedo kod jopiny e kaunti ma Siaya kata mayudore Bondo e kaunti ma Siaya. Odiochieng' ma kawuono gibiro bedo ka gitimo chenro mano mar yueyo alwora margi. Ka chenro makamano otelne kod riwruok ma ok mar piny owacho mano mar Shofco. Ka chenro makamano geto mano mar keto rowere kata mar jiwo rowere mar mondo mi gin bende ginyuak lwedo ahinya ahinya to e chenro mag rito alwora. Mane wach ma jofwambo mago e kaunti ma Siaya biro bedo ka luonwa machiegni odiochieng' ma kawuono mar neno kaka rowere bende inyalo keti ong'ala manyime ahinya ahinya to e kinde chenro mag rito alwora kata neno ni alwora obedo maler. E kaunti mano ma Migori, wach maluonu machiegni odiochieng' ma kawuono otudore kod ritruok e apaya. Odiochieng' ma kawuono nitiere campaign mano motelne kod migawo mochung'ne wechego mag apaya e kaunti ma Migori kod duola ma ochung'ne ritruok e apaya NTSA. Odiochieng' ma kawuono gibiro bedo ka gitimo campaign mar tiego jopiny e yore mopogore opogore ma ginyalo jiwo godo arita margi ka gitiyo kod apeyni mopogore opogore e pacho kae. Mane wach ma jafwambo marwa George Juma e kaunti ma Migori biro bedo ka luonwa machiegni odiochieng'
makawuono. Nyakore muge juangi kanye machopo gode giko mar chal mar fuambo. Kata kamano kaka pile wang'e ni waiko ni chenro mayelach kendo weche ma ok inene chal mar fuambo moko kuom gi biro bedo ka ineno achiel kachiel e chenro magwa mag weche manyien duto mag odiochieng' makawuono. Adwena ka yueyo madundo gi sani bang' yueyo to nyawadwa Sharon Ong'ao biro bedo ka donjo kod twak mar ariyo e chenro mar mbako romo kama watwak kotudore kod kwedo paro mar chik mar omenda mana kaka nyisi ni counties mopogore opogore odiochieng' makawuono biro bedo ka wuok oko ka ging'anyo. To ng'anyo makamano nyaka sani wanyalo wacho ni wawene jogo midendo kanyo ni Gen Z mago nyithindo mantiere kind higni 19 nyaka 25 mosebedo ka wuok oko ka gikwedo paro mar chik mar omenda. Bende wabiro bedo kodhi e counties mopogore opogore mar menyo kaka kit rowere wuok oko, kit rwakruok margi, gigo magiting'o ka gikwedo paro mar chik mar omenda. Omiyo med mana kete Ramogi TV kaluwore ni wakelo ni weche e sama utuche. Kik idhi mabor.